kata mago mabende ok gigonegi kura ok ni gidhi lal kamano. Bang'e to nitiere amendments kaka miwacho mosebedo proposed kande. Ai bang'e to kang gisego kura bende nitiere weche ma ibo ndik ne speaker bro ndiko ne treasury to nyise ni magi to wadagi nikech kama. Koro ka treasury oyie gi weche ma jood bura wacho kaluwore gi weche tema jo Kenya bende osewacho e public participation processes ma samoro bende ok nobedo captured kata ok nokaw gi committee mar budget. To jood bura jo national treasury kata jo mochung' ne weche mag loso budget koro dhi loko gi mondo gikaw paro giriw paro gi kaluwore gi paro mar jood bura gima jopiny oginene osekalo. But ka gidagi timo kamano aeto bang'e wa realize ni clause by clause migoyo chande jobunge oyie mo adopt nikech by 1st July